Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kawuono loro ayanga romo mandalo adek mar dhialo higni 10 mar loch gwenge. Romono noyaw ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto tich ariyo ka odiechieng' manyoro gai mar Azimio Raila Odinga ema nyobedo wendo modhial. Eric Owenga nitiere alworano kendo gie thuolo ni amiyi thuolo Eric Owenga mondo inyiswa ni to romo orumo nade. Bin nitie wach moro mapok ne wawinjo motimore romo makamano, to igeno ni ang'o manyalo bedo kaka gima ber mowuok e romono. Erokamano awinjo maler ahinya biro achiel kachiel kaok e kaunti ma Uasin Gishu odiechieng' mar adek ma nyasi mar hingo loch gwenge dhi nyime thuru ka kendo odiechieng' ma kawuono igeno ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema biro mol ka mondo olor ayanga kendo igeno ni obiro chiwo twak mare mar riado kaka loch gwenge osebedo kadach. Inyalo paro maber ni jalup jatend piny en achiel kuom kata jakom mar riwruok mar IBEC ma bende kinde duto ongirore e weche mag dongruok mag kor gwenge maneno kaka omenda kod budget mag devolution dhi nyime e turu ka koro gie sani kuma antie ni ka ane achiel kuonde mag nyisruok mag mwandu wuok e kaunti mopogore opogore. Gie sani ane e kar kaunti ma Homa Bay kuma mana kaka kauntis mamoko kae ginyiso kaka gik magisobe ka gitimo kalure kod tok yudo loch gwenge. Kaka mano kapok adhi mabor ahinya, an kaka afisa mochung' ne weche mag loch gwenge e kaunti ma Homa Bay migosi Isaac Ongiri adona ndo usanto gin kaka jo Homa Bay gibiro ka bang' higni 10 to odiechieng' ma kawuono ang'o ginyiso ma bende giso yudo kaka jo kaunti ma Homa Bay machiegni migosi Ongiri. Homa Bay obiro Devolution Conference ma 2023 ni kotegno kabisa. Wabiro ka mondo wakel programs ma watimo kaka county e Homa Bay ka area mar agriculture programs ma jiwe jopur, gik ma wamiyo jopur support machalo kaka pur mar njugu, machalo kaka pur mar dairy, machalo kaka pur mar rabuon moa ka bondo. Ineno ka wakelo ka rabuon madongo dongo mapok ne kone, pur mar manas, nikech magi gik ma sirikal mar Homa Bay County nie gi chenro mar gero e thuolo mabiro ni, kendo wan gi program maduong' ma okete CIDP kata chenro mar dongruok mar higni 5 mar kaunti marwa mar neno ni jopur odongi ka watiyo gi partners mamoko. Mano e gima wakelo ka. King'iyo ka ibiro neno ka waketo bende mpango maber mar gero industrial park kama waluonge investors mondo obi okonywa gero industrial park makanyo kama ibiro time industrialization ma chenro mabiro kelo tije modhuro ne jo Homa Bay County. Kende juma ma wachomoni tarik 23 ibiro tim ground breaking mar chenro mar industrial park ma ibiro ger kamiluongo ni Riwa ma minister mochung' ne weche mag trade ma biro mondo oyaw chenro no. King'iyo koni ineno ka wantiere gi partnership gi jok miluongo ni Victory Farms, magi jok ma support pur mar rech enam ka gitiyo gi gimiluongo ka gikelo technology miluongo ni fish caging, to kendo gitimo irrigation bende e dho nam kucho ma jopur nyalo puro gik machalo kaka lot kaka mineno ka indigi iki. King'iyo stand ma Homa Bay, pavilion ma Homa Bay ni oseywa welo madongo dongo mogik. Ker William Ruto nene ka chieng' mokwongo, nyoro migosi Raila Odinga nene ka, kawuono bende migosi Deputy President Rigathi Gachagua bende osekwayo nodwani mondo obi one gik ma Homa Bay County osetimo kata chenro magikelo. Ka ng'iyo neno ka mahino maru mapek ahinya uketo weche mag pur, to ang'e ni weche mag thieth bende gin mobedo devolve. Akian ni to okuchopo mar mde ung'isa nena kaka wikre weche mag thieth kuom higni mosekalo. Kaka iwacho en adieri ni mahino mang'eny waketo e chenro mar pur, to weche mag thieth bende wakete mahino kabisa, nikech ing'eyo ni Homa Bay nicha ni chien ahinya e weche mag thieth. Gi kawuono ni
ing'eyo ni osuptal king'iyo video moketo kanyo nyiso chenro mar thieth ma wakete Homa Bay County. Osuptal maduong' miluongo ni Homa Bay Referral Hospital sani nitie chenro mar mede mondo obed maduong' kabisa. Kendo gima timore kanyo en nitie chenro mar dongruok, igero osuptal maduong' kanyo kendo osekete obedo maler. Yath chenro mar yedhe sub counties wa to gi osuptende wa duto te bende dhi mbele. Masani jotuo kata jo modak e Homa Bay County kodhi osuptal to yudo ka yath nitiere kanyo. Mogik Mugosi Ongiri kaka apisa mochung' weche mag loch gwenge kata Devolution county ma Homa Bay, ere fuok mineno ma samoro nya hinyo kata nyalo frustrate kaka onego bed ni ichwalo mbele kata ichopo dwaro mar Devolution? Achiel kuom chandruok maduong' mosebedo e wach mar tayo chenro mar Devolution en deko mar pesa ma e national government. Nikech waketo mpango maber gi chenro mar timo dongruok to samoro gi work plan bende kaachiel gi procurement plan to pesa ok bi e wang' sa. Ang'eyo ni counties mang'eny bende osebedo ka neno tabu kalore gi weche mag mibadhi. E county ma Homa Bay, Governor Gladys Wanga oketo chenro makare mar goruok gi mibadhi kendo fuoge mane pesa wuok godo koni gi kocha sani osedin mang'eny pesa sani dhi mane chenro mar dongruok. Omiyo aparo ni mabiro ni jopiny biro chako fwenyo ni chenro ni kare kendo dongruok dhi timore kalore gi bedo ni weche mag governance koro med rido kabisa e Homa Bay County ka. Erokamano Migosi Ongiri mane en apisa mochung' weche mag loch gwenge e county ma Homa Bay mabende ochopo ka kamano nyaka na kod nyako Ramogi ma en aluora mar nyiso gik ma counties prang'wen gabiriyo mathur ka osebedo katimo kuom higni 10 mokalo kalore kod chenro mag plan magi kendo kae en kuma jotelo madito mosebedo kawuoyo ka kotelnie kod jatend piny William Ruto, Migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod Rigathi Gachagua giduto gisomo ka kendo ging'iyo gik mabeyo beyo mosebedo ka dhi nyime kaachiel kod kawo paro mag apisas kaachiel kod jokanyo duto maneno ni to ere kaka inyalo ber kata rido weche mag ugatuzi kata devolution e thuru ka makoro onyono higni 10 ka nyasi ma kawuono ni en mano mar boro ma itimo e county ma Uasin Gishu ka kendo sani wanie alap ma Eldoret Sports Club kuma itime chenro ni odiochieng' ma kawuono kendo wan gi geno ni odiochieng' ma kawuono wabro neno kaka ibro chiw paro mogik sama koro wageno ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua biro kipo ka mar bende ng'iyo neno to ere kaka inyalo bero kata ere kaka inyalo tim lokruok ne gigo ma osebedo ka kelo wich bar ahinya ne chenro mar loch gwenge. Koro pod watemo ng'iyo to ere kaka jokanyo duto e section nikech kalure kod odiochieng' manyoro Migosi Odinga mana kaka jotelo mamoko mosebedo kawuoyo ka wacho ni ber mondo piny owacho mamalo ombek tol kendo neni gimiyo pek loch gwenge mar chopo kaka ne dwarore mondo gichop dwaro mag devolution e thuru ka. Koro wan mana ka watemo ng'iyo to ere kaka odiochieng' ma kawuono biro chalo kech kawuono en odiochieng' mogik kendo jalup jatend piny Rigathi Gachagua warito gi sani sa asaya obro mol ka kendo kano kineno e picha ka ma en wani exhibition mar county ma Narok ma bende wang'eyo maber en county ma weche mag pith ahinya mag jamni idewe ahinya kendo mana kaka county mamoko midhiero mang'eny magisobedo ka gikale malure kod weche mag oro kendo gin gigeno ni piny owacho kalure kod weche mag pi ochopo kuondego makare ibiro tim kamano kendo mana kineno mbele ka ma en achiel kuom nyadendi ma ok county ma Narok kendo otemo na nyiso gigo ma giloso ma bende gibiro nyiso kaka ma kwayo duto en ni piny owacho mamalo kod mano ma county onego bed nitie kanyakla mondo yud gi chiro kuma gigi nyadhi ma ka gitieko loso gi kama bang' nyiso gi ka to kata jopinje maoko nyabiro to kawo gi kaka manyako Ramogi pod wan ka kendo wach maduong' en ni odiochieng' ma kawuono warito jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma sa asaya igeno ni biro chopo kaka mondo otwag kod governors duto ma pacho ka achiel kod moko kuom jokanyo e sekta mar ugatuzi ithuru ka maneno kaka inya kuod wach kata loko paro e wi gigo ma
loch gwenge osebedo kakale kuom thuolo ma higni 10. Koro ka Ramogi aboduoki achiel kachiel nyaka studio ma Nairobi, an Eric Owenga. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom ripot ma jaber ma kamano. Ramogi, wadwa ni mondo wakaw yweyo mokwongo e chenro mar Migago, to kapok wadhi e yweyo we asoma ne moko kuom ote museoronwa ka. Wayudo maber sana.